Amosi ni misawa nyakora mogi kendo machiegni e twak e weche manien ka odiochieng' ma kawuono wadhi twak e lweny ma kinde ka kinde tok yiero e pacho kae. Nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor mar bedo kod Meshak Odede, men coordinator mar riwruok mar Nyanza Young Leaders machiegni e Lolwe TV. Meshak. Erokamano Chris. Chiro kendo e Lolwe e kinde ni. Ndalo mang'eny. En ndalo mang'eny, yes. Chane from April. From April, yeah. Erokamano. Okay. Machiegni kendo. Asante. Nyakora mogi, piny Kenya osebedo kod lweny tok yiero ka yiero bang' higni 5 nyaka ne piny Kenya rwak siasa mag multi-party higa mar 1991. Kata kamano, lweny maduong' mane omuocho pacho kae ne en higa 2007 higa 2008. Lweny mane omiyo dhano mohewo 1,300 ne owito ngimagi, ka dhano mohewo 600 to ne odar kowuok e miethegi. Meshak, en ang'o makelo lweny e kinde ka kinde tok yiero e pacho kae? Erokamano Chris, kinde ka kinde tok yiero nitie lweny diriyo, but all of them otudore gi gimoro achiel, siasa. Of course nitie lweny mawuok e kind oganda modak kanyakla, maybe a county, to gi mawuok at the national level nikech kom milaro mar ker. To mosebedo ka hinyo pinywa ahinya en ma ilaro godo kom mar ker. Mag governors malarore e county kata senators malarore e county ber ng'enygi chakore matin to girumo gi kanyo, nikech iyudo ka gichalo joot achiel, koro mondo mi gidhaw ahinya e kinde mang'eny bedo negi matek. Moko kuomgi kidhi e gwenge ne support candidate X to dichuo ne support candidate Y. Ok ginyal gore mokalo tok ombulu, kos ombulu oserumo kendo ng'at achiel tiyudo ka koro ng'ato man nyalo mana ng'ur matin to giwegi kanyo nikech nyaka gidhi nyime gi dak. To mar ker ma pacho ka to kelo tulo maduong' ahinya nikech en obedo based on resources. Wan gi resources matin, to resources matin gi kabila ka kabila ng'iyo ni to gidwa yudo portion marom nade. Tok ka giseyiero ging'iyo ni ng'atgi kata ng'at mane gi support obede komno, to nego bed ni it is time ma ng'ano koro duoko lwete ne wasapoti koro imiyo wang'o wayudo ang'o e teloni. Koro ma e gima lich ne oganda moko maduong' ahinya ka gifwenyo ni teloni dhi, to mar lach saidi en ka gifwenyo ni ne nitiere paro moro e obwongogi ni ne chal ka gima giyombo, chal ka gima gini ne margi, to magi e yo maok alali. Ma ema kelo lweny malich mwasebedogo bang' higa 5 ka higa 5, nikech onge chieng' mwasebedo gi yiero ma odhi mokue ma ng'amoyombo gi ng'amoyombo te confess ni mani adieri, except 202 mwanyalo wacho ni Uhuru nong'e adieri no yombe, to Kibaki be nong'e adieri no yombo Uhuru. Bang' mano waonge gi chieng' ma osetimie yiero ma ji te across the country neno ni ma to ng'ama kama emoyombo. Wasiko wabedo gi yiero ma king'iyo duol matayo yiero wacho gimopogore. Commission moko bende wasebedo go ma nono weche gi kaka mar bwana chani luongo ni ng'ama no South Africa, Johan Kriegler, ka koro penjo duol matayo weche mag yiero ni ng'ama noyombo to owacho nokia, to eseche go no selando ng'ama chielo. Kare ma olando ma ema miyo jopiny fwenyo ni kare ne en adieri ni gini ne wayudo. Koro kata bed mana ni ne gilus, to ng'ama tayo duol mar yiero kende ma wacho nokia. Ere kaka idwa convince jopiny ni gini no yombwe? So ma to me ema kelo ywaruok kendo seche mo e goruok e pinywa ka. Ma from where you sit, iparo ni gino makelo lweny ahinya tok yiero ka yiero e pacho kae en koso bedo kod ratiro e duoko mag yiero, mano election results. Mano e gima kelo lweny e kinde go te, nikech kama bede ni kata kama bede no Chris, yes. Kani support candidate X
to in bende ibedo convince ni ma te adieri ng'ani noyombi. Wirach di bukri ni kelo lweny. Kong'e ni candidate ne to adieri madieri en ni noyombi. Nikech ochalo ng'wech. Ka ji nie ng'wechi kawo laindi akawo lainda, to ji te neno, mashabiki te neno ni echo Kristo ema ni mbele. Ere kaka ang' mashabik na nokel lweny to ji te neno ni mato iyombe lela. So pok wabedo gi ratiro, pok waketo yiero marwa ayanga. Ineno ka ng'enyne kata jofwambo gi keyo temo no sud machiegni mondo kony wechegi. Tiyudo ka gik kama koro jofwambo gi keyo bende diro oko, kendo gik magisefwambo magin gadieri moko gimako e kamera ikwero gi ni mago giluongo gi dho ngere. Koro duol matayo yiero ema wacho ni wan ema wabiro miyou duoko makare. To king'iyo demokrasia mamoko kaka Amerika gini, tiyudo ka jofwambo gi nen samoro ema declare ema wacho ni yiero ni ng'ama kama oseyombo, to jopiny te yie kendo duol cha pok awinjo kowuok pingo ni gik ma CNN miyougo mago werego uru, mago provisional, wabo miyou duoko maratiro. So mano ema nang'e ni kelo koko. Mana kaka iwachono, jayal buche maduong' machon mar piny Afrika ma milambo Justice Johan Kriegler kane obiro kang'eyo gima nokelo lweny tok yiero mar 2007-2008 ne owacho ni kuo mar ombulu ema nokelo lweny ma kamano. Yes. Koro ka wadhi odong'na dweche 13 kende to wadhi e yiero maduong'. Iparo ni kama wantiere ni wasechopo kama wang'e ni e yiero maduong' mabiro mwadhiye ni onge kuo mar ombulu madhi betie mondo kik wabed kod lweny e tok yiero maduong' mabiro. Wachalo joma puonjore wuoth, ka wasepuonjore wuoth to waringo. Koro kinde ma wantie ni wasewuotho aming'a kendo wagombo ni koro wachak ringo. To pok wagike kiwango mar ringo mwa yomb jomodong'. So nyiso ni demokrasia marwa pod sudo mos to pole pole. An gadieri ni kama ne wantie e yiero mokalo ma higa 2017 ok wabi bede kendo e yiero ma 2022 nikech wabiro somo kuonde mane nitiere chandruok e 2017 to wadino buche mane nyalo kelo chandruok. Achiel kuom buche manyo gego kata proposals mane okel gi chenro mar BBI kata Building Bridges Initiative ne gombo ni mondo duol ma yiero jok madhi chung' ne chenro mar yiero obed ayanga kaka koro sani ineno ka runinga magwa kata nyiso ka interview dhi. Yes. Mano temo keto confidence kuom ji nikech interview mar Chebukati gini masani tiyo ne ok oketa ayanga kaka sani okete ayanga. So sani duol cha oketa ayanga mondo ji jopiny bendo ne ni ratiro mar wach to en ni jakenya makama mama makama kata jaduong' makama to noromo gi tijni kaluwore gi kaka nodwoko penjo, kaluwore gi kaka no temo chiwo explanation kako dhi tiyo IBC. Moro cha ne wawinja ni gisebedo interview to ker ema miyowa nyinge ma ochiwo to wadhigo kamano. Koro king'eyo kata competency mar jogi ne gin kare, to kidwa ng'eyo ni gima wacho ne adieri, nyoro nyi neno ka ariyo kuomgi, not ariyo, achiel kuomgi. Yes. Oringo ratiro moweyo interview nikech ne certificate ne oyudore ni notimore nade. En certificate mobedo forged. Yes. Ne ok osomo e kiwango midwaro. Kadi ne gino ok time wang' kamera. De jo Kenya ok ong'eyo, jopiny dine ok ong'eyo ni gik makamago. So kinyal ng'eyo ni duonde mwasebedo kwa bedo go ka ji abila mage mwa end up gode IBC gin joma nyalo bedo compromised gi dho ngere. Omiyo mano ne kiwango namba 1. Kiwango machielo wagombo ni wadhwa yud yiero makosetieki e polling station to rumo gi kanyo, ilande gi kanyo, to wach moro ni mago provisional result kendo waonge go mane result. Masani Chebukati no oseyie ni yiero mabiro 2022 mano nyalo timore kendo mane gima gidhi timo. Omiyo watemo dino rode makelo lweny nikech kuondego ema miyo ng'ato wacho niya, kana wuok we anyisi Chris ka
kane otim yiero ma 2017 nitie achiel kuom osiepega manochung' ne yiero mwalo e Luhyaland kacha e constituency moro achiel ma ok abi wache TV. Kowuok kuno kos ene manochung' ne constituency no, kowuok mosetero result motieko ni mae ng'amoyombo, mowuok ogomo duogo oriembo gache oduogo Nairobi. Kochopo Nairobi ong'iyo TV to ng'amoyombi emoneno kolandi ni mbunge makanyo to mbunge makanyo nyaka sani to en returning officer. Ipani ng'ano nengo timang'o to en just a Kenyan like me or you. Aoneno ka ng'amilando en ng'ama noyombi ema TV ema IBC oketo ni mbunge, to ng'ano mbunge nyaka kawuono Samwa Wueni. Iparo ni jok mane support ng'at manoyombo to macha dongo nengo bed ni giwinjo marach kendo samoro gigo ema kelo lweny even at the national level. Nitiere jolony weche mag siasa owacho ni gino makelo lweny e tok yiero ka yiero e pacho kae kopogore kod kuo mar ombulu en ni jok molo e yiero okiyie nologi. Gichiwo mfano kod yiero mar kom ker ni ogai mar ODM Raila Odinga ne otamre yien noloyo e higa mar 2013 kod 2017 kod dokor mar 2017 ne Supreme Court nullify. Iparo ni koso yie ni oyombi bende kelo lweny e tok yiero ka yiero e pacho kae koso. Kanitie ng'ama iyombo gi ratiro to koso yie no yombe, mano nyalo kelo lweny. To bende wawach no gai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga en ng'ata bilano. Ok ane ka en kamano. Nikech gima nomiyo Raila odhi e court higa 2013 ne ni en gi question kata en gi kuonde ma ok noneno ka oriere e yiero manotim. To ka court no nullify kata no ochiwo duoko mane court ochiwo, be Raila nonyiso ng'ato nokel nonyiso ng'ata nokel koko. Kogik e 2017 Raila pod ochako dok e court. Court ema wacho niya IBC bia ne upimnwa kaka ne utimo yiero ni kaluwore gi chike mag yiero ma wan go e pacho ka. To court ema nowacho judges abiriyo ka nowacho ni kwa winjo argument mar IBC to gi jogi, chal ni IBC okonyisowa e ratiro ni ne giluwo chike kuom timo yiero ni. Omiyo yiero ni ne gitimo oko mar chike moket matayo timo yiero. Kanyo ok wanyal blame Raila Odinga ni ema kelo koko. Jopiny ne neno nikech ne en gima ne nie runinga 24 hours. Jopiny ne neno ka Paul Muite, achiel kuom wakili mag jo IBC, wacho ni sava ni France to pok oyaw jogo nindo. Idwa keto gino kuom Raila Odinga nang'o? Ka an ng'at Raila Odinga ma sapote, to duol mane ta yiero nyisa ni gimbe savano gikia kata ng'ama operate en yo France kocha e piny wa Faransa, to pod jogo chal ni nindo. Kare ne gitimo yiero nang'o ka gionge gi control mar kata kifungu miyawo go sava tichak iloro. Ok ine ka gini nyalo kelo shida kata kuom jopiny ka ok Raila wacho kata ne jopiny ni wuoguru go koko. Justice report mare mar Waki Commission pok okete tim nyaka sani is quite unfortunate. Yes. Ne owacho ni gigo mane okelo lweny bende e pacho kae tok yiero mar 2007-2008 ne en wach mar ni kabila ka kabila believe ni koponi ng'at gi mobedo malo e kom ker to dhi miyo gi kony, dhi miyo gi tije, to dhi miyo area mar gi develop. Iparo ni wanyalo solve wach ni nade mondo wang'e ni kata koponi Mkamba ubete ker to kodhi konyo Wakamba kende, ka Jaluo bedo ker to kodhi konyo Jaluo kendo dhi bedo ker mar Kenya duto mok ker mar kabila mowuokie. Mana dieri kabisa, you know, Philip Waki nochoko gima dongere luongo ni data across the country mondo inform decisions abila manobiro gogo. To adieri makende en ni wan a very ethnic society. We believe ni ka ng'atwa achiel kuomwa ni malo kuno to gik moko biro yudorenwa. To adieri makende kendo en ni waseneno jo Kenya se learn from experience, nikech gisebedo gi loch chakre loch Kenyatta kabiro nyaka koro loch Uhuru. To aparo ni mano e gima ker masani Uhuru Kenyatta temo thiedho, nikech e kinde manyo gichako tich 2013 gi William Ruto en wich kuot kani neno kawanie liend jaduong' mosenindo Ole Ntimama. To ker mar pacho monengo bed ni ker
chungo manyis migosi Raila Amolo Odinga gi joge ni gin gichamo ring'o to Raila gini to timang'o odhi nyime gi muonyo law. Dong ineno kamano miyo jok ma e bang' Raila kata maluwo Raila paro ni ka kech ng'eny to ng'eny nikech Raila ma giluwo onge telo. Koro gibro timo gimoro amora mondo Raila otimre nade obede telo. Kata joma luwo Musalia wacho ni kech machamowa nikech Musalia onge telo. Ka wayudo Musalia telo to wabe wabro chamo ring'o mouru gi Ruto chamo gi kabindegigo. Magi gik makelo tabu. To amor nikech bang' handshake koro Uhuru temo kata kawuono samwa wuoyeni koro en gi jo Wakamba gitemo ng'iyo maendeleo ma Kambaland nyose amwalo Nyanza gisewuotho temo wuotho e gwenge mane oko sapote kata e gwenge mane ok mor gi tende mondo mi piny obed kanyakla ng'ato ka ng'ato obed ni neno maendeleo kata bed ni ker matiyo ne oko support. Aparo ni ma e kuma piny onego dhiye, ma e kuma onego wadhiye te ma kata ka kiny wadonje yiero to en migosi William Ruto emo bedo jatelo. We should expect ni mondo William Ruto obi Nyanza kendo wuo gi jo Nyanza kendo wach ni kata ne ok usapota to un joga nikech pod an ker madala ka omiyo maendeleo madwarore wabro kelo. Ma e kuma onego wadhiye. Jogo mosebedo ka itiyo go e muocho lweny e kinde ka kinde tok yiero sana gin rowere. Yes. Iparo ni wasetimo ang'o mar neno ni rowere kik yie mondo ti kodgi e yiero maduong' mabiro mar muocho lweny, nikech jomoko wacho ni gimomiyo rowere itiyogo nikech gionge tich. Ka rawera moron kod tich onge simo biro wuok madhi muocho lweny e campaign trail mar jasiasa machielo. Ere gima wanyalo timo mondo wane ni rowere ok ti kod josiasa e chwalo agenda mag siasa to moloyo muocho tulo e tok yiero every year pacho kae. Chris kamipenjo no kipenja to en pala mang'ado koni gi koni. Ok wanyal wacho ni kata nyiri matindo donje weche mag lweny nikech ne gionge tich. Kopo ni ne in gi tich to ni support candidate X, iparo ni onengo ma candidate no ni in dich in gi tich ok inyal wacho ni marach. Aparo ni ji donje lweny ni nikech pok waketo weche mag yiero moriere, to chieng' ma waketo weche mag yiero moriere ok apar sani be pod vijende go onge tich dak gi dhaw nikech ka gidhaw tok yiero to waumo gimokelo dhaw to wawacho ni nyithindo gidhaw nikech gionge tich. Mano nonengo bed ni kata sani gidhaw, sani dhaw ni kanye e gwenge ma Kenya ka onge. Koro kopo ni ji osemayo jowetegi e yiero to kik wachak waum mano gi blanketi to waring wawach ni jogi ne dhaw nikech gionge tich. Sama ne ji dhaw kata e gwenge ma Nyanza kata e gwenge ma Coast kata 207 e gwenge ma Rift Valley, nitie gwenge moko manoling'. Gwenge manoling' go dang' iwachna ni gin ne giling' nikech vijende ma kuno te ne nigi tich. Kanya wadhaw 2017 dhaw nyo ng'enye i Nyanza, maybe Luhyaland, Coast, kuonde manyo Raila Odinga duong'. To dhaw nyo onge Central kata Mount Kenya region at large. Udwa wacho ni sechego vijende ma Mount Kenya tene nigi tich emomiyo gin nyok gidhaw. Kwa kele waketo ni sasa ma dhaw wuok to wacho no jende gidhaw nikech gionge tich. Aparo ni waumo the whole reason manomiyo dhaw wuok. Omiyo ano iwacho ni gino makelo lweny en kuo mar ombulu to ok ni ojende kata rowere onge kod tije. Ojende kata rowere onge tich kata Amerika nitie ma onge tich. Ok ni onge tich ema miyo wadhaw. Onge tich is part of this society. Kenya ka, Africa ka, Europe, ojende mang'eny onge tich. To kata koro Chris, kata an sani tich madwara onge go atimo ohala. Daka dhaw, nyo ano jana nyoro sandu kura se wuok e bracket mar ojende. To dak nyocha dhawe ni na onge tich. Donge ya siasa bro biro to mi siling 100 ridigo campaign trail ma ya siasa wadgi kichungi tich but kin kod tich okibi kawo shillings 100 mare. Onge ng'ama ok dwar pesa. Kata Uhuru pod timo ohala to pesa nitie dala gi mang'eny nonyuole oyudo. An aneno ka kanyo to wawuondore no jende dhaw nikech gionge pesa ni mara josiasa miyogi pesa matin. Watema ne waketo election obed proper. Maji te neno ni ka
to Chris oyombo ratiro kendo oko ma ng'ato mondo wane ane ko jana moro pod dhawo ma itemo kwedo gimoro ma jolonyo weche mag yiero wacho ni lack of proper civic education, puonjo jogo ombulu ewi ratiro maggi kaachiel kod chenro mar goyo ombulu bende ema kelo lweny kata tulo e pacho kae. Sama giwacho proper civic education ok ang'e ni gi compare gi piny mane kata kanye, nikech wanyalo wacho moko but it should be proven with evidence. Ere komoling cha ma yiero dhie maber dipo ni wase prove with evidence ni ka South Africa onge dhawo sa yiero en ni nikech jogi are more properly educated around election processes than nyithindwa. I doubt that. Maybe inyalo yudo ni region ma wantie ni Kenya is more ahead of many other countries. Tanzania ni bathwa ka gitimo yiero onge dhawo. Dipo ni koro jende ma Kenya okia weche mag education moingo jende ma Tanzania emomiyo jende ma Kenya dhawo nikech lack of proper civic education. I want to see evidence kuom weche abilago. Ka onge evidence to pod obro beda wach kaka weche mamoko. Jogo ma propagate kata champion for this violence, jogo ma kelo lweny gi gin jo siasa. Bakiano Meshak be ja siasa. Jok ma kelo lweny gin jo siasa. Yes. Mora ma IBC mochung' ne bago yiero e pacho kae. Doho mana judiciary kod obila osekaone ondamo mager ma wanyalo neno ni jogo mane umuocho lweny higa yiero maduong' mokalo ne okaon gi ondamo mager koro kwadhi yiero maduong' mabiro gibed kod luoro. Iparo ni IBC judiciary kod obila bende osembeko tol e kedo kod lweny e tok yiero ka yiero e pacho kae. IBC doho maduong' mar buche kata judiciary osebedo overwhelmed gi politics madhi nyime kata siasa madhi nyime in the country. E kinde mane pok handshake obiro, it was evident ni ji ariyo gi doho maduong' mar yalo buche kata IBC duol matayo weche mag yiero e Kenya ka ne ok nyal kawo nikech ka gikawo ne Meshak to trup te mane makorwa go uwi kaka nikech siasa to ka gikawo koru to bende jokoru go uwi kamano samoro jogi uru koro nie telo gitiyo kata gi offices magin go mondo gi wachno orum kamano. En mana ni nyaka koro ang' wariwre jok manie telo gi jok maonge telo mondo wang'i kama idwa tere piny eka koro kopo ni akelo koko kaka jasiasa tima kata ok ochuno ni jogewa go uwi ni omak ng'atwa nang'o. Ka division nie dierwa ka to onge chieng' ma doho mar bur mayalo buche judiciary kata IBC nomak achiel kuomu kata achiel kuomwa makelo koko matwe. To ka wariwore e weche mag tero Kenya mbele to ibiro mak ng'ato koru kata korwa to ok lich nikech wate waneno ni notimo makosa. Koro gima ang'e nosekelo shida en bedo ni hoho moro ne nie kindwa maduong' ma gin to wan gin e sirikal wan oko gichiemo wan kech kayowa. Koro komak achiel kuomwa to watho gi jakech wadwa, komak achiel kuomu to utho gi jomoko wadu. Kelo tich matek ne doho cha nikech doho cha be gin mana jo Kenya ok gin malaike. Gibe gibiro yudo ka koro executive dwa interfere gi ng'at momaki. Inyalo paro kaka ng'ato kaka Migosi Matiang'i cha to gi kaka sani dong' ne pogruok maduong'. So mae mosetamowa emomiyo kata weche mag corruption osetamowa igo nikech komaka to jowa neno ni ok ne ni an corrupt. Gineno mana no maka achiel kuomwa nikech ang'owa nikech joka ok dwarwa. To komak ng'ato koru to uneno mana ni mano nikech joka ok dwarwa. Gitiyo gi IBC kata gitiyo gi judiciary mondo ginyanyasa wago. Duol mochung' ne riwo oganda e pacho kae NCIC ni kod chenro moro mar ndiko kata publish nyinge jo siasa machwalo weche manyalo kelo lwenje pacho kae kata hate speech jok makelo hate speech gi a wall of fame, a wall of shame
iparo ni keto nying jo siasa mawacho weche manyalo thuo oganda e wall of shame nyalo konyo watieko lweny tok yiero ka yiero. An kipenja opinion na to duondno onego bed ni muko. Ok en duol ma to me is achieving anything. Nikech wall of shame kata gikete nying jo siasa as a way of mitigating. Ok apar ni ja Kenya ma piny ka niga gaibu moro ni kia ng'at ma support okete wall of shame. Wall of shame ne ma miyo gibedo even more popular. So gitema kete wall of shame, but kipenja opinion na ok ane kodhi kelo pogruok malich. Wall of shame jomoko kuom wadhi e shame gi thuon mondo dhi oyier. Division ma Kenya osebedo go around ethnic majority. Nitie ji kaka Moses Kuria gini oyier nikech timbe maricho ga yenje gi yanyo Raila gi jok makamago. And on the other side korwa be nyalo yude wabunge moko ma bende yanyo uru emomiyo gitelo. Koro ka NIC wachonwa ni gidwa yiero joma gikete wall of shame, ni giparo ni mano biro timo gimoro amora. Ok ane kipenja to ok ane ka gino dhi kamoro amora. Udong' na dweche 13 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Aneno ka director mara Insan thuolo mayo wawang'o. Kodong' mna 13 months dweche 13 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. En geno kik wabed kod lweny kendo tok yiero mar 2022. Ere yo maber kata yo malong'o mwanyalo tiyogo mar geng'o lweny mabiro? Teka ni duol matayo weche mag yiero IEBC oketo register maler ma ng'ato ka ng'ato is conversant ni ane register ombucha ni kama to wadonje yiero kwang'e ni wan gombulu maromo kama to mbulu go odhi go to ineno maler ni magi okogo to ng'amoyombo oyombe lela ok ane kwa dhi bedo gi problem. Kata na support Raila Amolo Odinga gi chunya te, to ka chieng' moro na bed convinced ni mato no yomb Raila maler, aonge gi wach. Ok abi bedo gi wach, ok anyal bedo gi wach. Abro wacho ni baba chunga kama ichunge no, chieng' moro Nyasaye no yie ni chak item. To ka anyalo dhi gone Raila Odinga kura to IEBC kotere court to wacho ni server ni France to jogo nindo to ok ginyalo explain, nyaka bed gi problem. Makoro iwacho ni the only way mar tieko lweny tok yiero ka yiero en IEBC otum yiero maratero. Free and fair elections. Free and fair elections. Tieko. Wach mogik ka watieko en ni nyikwara mogi wamor kodu kuom bedo ni usechiwo support maru makende ne chama marwa mar ODM, kendo usechiwo support maru unrelentingly ne handshake. Wadhi mbele ka weche mag court orumo duoko mar BBI, wabro yudo thuolo kendo mar tudore kodu kata gi grubwa moro matin mar Nyanza Young Leaders mondo watem wacho wechegi, watem ng'iyo kumwadhigo e kura mar referendum ka dipono biro, nikech ato an gi geno no dhi biro. Kaeto wachak nonane kaka telo ma e Luo Nyanza dhi chalo. Kaluwore gi weche ma bende ilando koni gi koni, nyaka weche degree gi ni ung'eyo ni biro kanyo. Mwalo kanyo ma onge degree lakini gi joma beyo, gitiyo maber. Wabro neno kuma gini ochiko kodwa, but onego wago mbaka kaka jopiny. Gwenge moko go mbaka kabila ni mang'eny. Anyalo kwayo jotendwa mogik kabisa ni giyie gibi radio kata TV mar Lolwe mondo giwuo gi jopiny e dhok ma jopiny winjo. Mana kaka kabinde moko, Wakamba dhiye margi, Okuyu dhiye margi, Jalang'o dhiye margi, bende wabunge wa obiye marwa ni wawuo gi jopiny one on one e dhok mwawinjo kendwa. Ek wanyalo loso weche wa mag ot ma jomoko ok owinjo. Erokamano. Erokamano ahinya Meshak Odede, mano coordinator mar Nyanza Young Leaders. Awinjo ageno ni kwayo mari. Erokamano. Ka watieko nyakwara mogi, lweny tok yiero ka
yiero e pacho kae ok en gima ber kendo ok en gima wanyalo gombo mondo odhi nyime. En kwayo marwa ni kila ng'ato play his or her part. IEBC oneni obago yiero maratiro free and fair elections to ibende ka japiny kopo ni yiero okobiro kaka ni expect walu chike mar secret dress. Kopo ni okiyie kod duoko kik wamuoch lwenye pacho kae nikech ma e pinywa to onge kama wanyalo dhie kendo oriti masani